Jopuonj manoyudo tiegruok rang'iny mar puonjo skunde primar P1 ywak ne sirikal jong'ogi kendo ok dewgi kodok korka thuolo mag tije ma ichiwo gi duol mar TSC. Jopuonjgo motwak gi jofwamb weche boma Nairobi bwo riwruok ma gichuogo wacho ni gisepedho ywak ne sirikal kuom thuolo malach, to kata kamano ok dewgi kata obedo ni mago mag junior secondary to imiyo thuolo mag tije. Teachers, viva! Viva! Teachers must be employed. Teachers must be what? Employed. TSC must employ teachers. Kagiloso kawuono e boma ma Nairobi, jopuonje mag P1 mapok ondike tich chwak ni lero ok osebedo e ndiko mar jopuonje. Ka giwinjo mana ni sirikal ondiko jopuonje tich, to listi mar jopuonje mondiki tok gine. Waneno ka mibadhi nitiere mang'eny e ndiko mar jopuonj kar kere. Achiel kuom gik marachnwa en ni kaka indiko jopuonj. Onge transparency. Samundi kata jopuonj mondo mi jogolnwa kata list mondo ane ni ng'ane gi ng'ane nondiki mondo wang'e kata ka jopuonj ma kor gweng'wa ka be nondiki pok unaneno nyaka kawuono. Jopuonje go wacho ni ne gisechwalo ywak margi ne duol mandiko jopuonje tich TSC kod komiti mar od bura mamalo mochung' ne weche somo, to kata kamano pok giyudo resruok. Gidala wasekawo thuolo wajul onagu ng'enwa jo mariek. Wasendiko nyaka barua mwadhi nyaka TSC mwamiyo gi barupe yo. Tonge duoko mwayudo. Wasechako kawo patik mwadhi nyaka jok mochung' ne somo e parliament. Mwamiyo gi barua. Onge kata result mwayudo. Gilinga ti. Wajumbe ugo wa piny. Duoko omiwa ni esani endi jopuonj ok kaw, lakini kwa ng'iyo e liete mani koni tutero barua kuondego eko duto. Gikwayo riwruok mar jopuonje mag primar NAT mondo okonygi manyo ratichgi. Mana kaka Kuppet osebedo ka kedo ne jopuonje mag JSS. Giwacho ni en gima rach ka jopuonj mag JSS mane otieko tiegruok bang'gi osendike tich ka gin to pod gidong'. Jonat, oyu ine jatelo. Bi mondo ikonywa. Nyocha ka jo JSS nyocha moko jo neno ka Kuppet obiro. Mokonyo jopuonj. Magi fight ma jo JSS koro ndiki. Koro gichiwo ndalo 7 mondo owinj ywakgi, ka ok kamano to gibogo ng'anyo e peini ma pachoka. Go and tell a teacher to tell a teacher that we are going to have a massive demonstration. A massive what? Demonstration. On 8th, on what? 8th of this month. This government can only listen to what we call demonstration. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jogo manie sekta mar limbe kod ohala